di wachang. Anyalo wacho kama endi, mago achiel kuom ginyiso ni gin pinje ma kata mana county ma somo bet samoro sedhi malo matin molo kuonde mamoko, to kendo bende ibiro yudo ni gik machalo urban centers bende nitiere mang'eny. Koro nyithindo manyiri neno somo mar nyiri to gi gik ma nyiri mosomo timo, to gi gik ma gitimo ne family gi, kata nyiri masomo motedo kamoro to gi gik ma gitimo. Aparo ni mano endo nyalo miyo achiel kuom gima chalo kaka Kisumo gini nyalo bedo ni mano endo nitiere, nikech kidhi kuonde machalo kaka constituencies gi tibiro yudo ni every village ibiro yudo ka at least nitiere nyaka achiel ariyo adek moko ma osomo ma samoro nigi diploma, moko nigi higher diploma, moko nigi degree, moko bende nigi PhD. Koro mi aparo ni kanyo endo nyalo medo gik machalo kamano. Aeto machielo kendo, ka dhok ma ji wacho en mana wach mar somo, okinyi nyaka otieno en somo, to kendo machielo kendo en ni words of encouragement ne nyithindo manyiri, to gi gik ma wawacho machalo kaka symposium, gi gik machalo kamago ka ng'eny, to gi ber mar somo nyithindo nyalo neno ka koro Kisumu town ka kata mana Nairobi for example, nyithindo manyiri neno ber somo, kendo gineno ka nyathi manyako owuok e ode, en gi ode mong'iewo, to oriembo mtokane, to kendo dhi ten gofise to timo gik machalo kamago. Mane momiyo wacho ni gimiluongo ni role model, ka role model ng'eny to nyithindo manyiri nyaka som, to ka role model tin to kuonde mamoko ibiro yudo ka pod sikore. Mane momiyo sirikal nyaka koro ket maino mare mondo ting' kuonde man chien go endo bedo dhi malo mondo nyithindo manyiri osom. Daktari wacho kare, kich king'iyo Elgeyo Marakwet, wan gi nyiri motero kaka Sholoigiri, wan gi Chebi Kilimo Girigo sa kanyo, kidhi Kirinyaga, wan gi the women governor Kirinyaga, very strong woman.